Zoom. Dr. Thaddeus Karua Ketwak, mana penjo mabenda penjo, Dr. Tom, ka injire Kisumu en bende. Nyaka sani koro jopuonjre mago mag mbalariany, gine makine mathoth giwinjo gane gihinyore e kinde mang'anyo makamae dhi mbele. Ka sani koro weche mag somo chunga. Nitiere jopuonjre moko gintiere skul, seche moko nyaka gine kaka gichiemo, nyaka gine kaka gichulo omenda mar ot. To kichulo ot, to onge puonj mora mora madhi. Inyalo neno ka koro ineno kitiyo kod pesa mang'eny moloyo ka koro dini dhi e skul. Ng'anyo ma jopuonj mbalariany ng'anyo godo sani en mano mar hinyo jopuonjre koseketo pressure ne sirikal ochop dwaro maru. Dr. Thaddeus. Erokamano, adwa ni mondo awache maduong' ayar tie wachni maler. Nyathi ni e sikul kendo rito mar mondo puonje. Yes, oyudo ka en gi pesa ne moro matin, odak, ochulo ot kendo nyiewo chiemo. To kao ng'ama nigi kech, iketo ng'ama nigi kech mondo puonji. Ok obi miyo nyathino puonj makare. Nyaka bede gi teko minyalo kata mana puonjogo, kendo kipuonjo kimor, be kipuonjo ang'o? Kipuonjo maber. To kikawo jakech iketo mar mondo puonj nyathi to denyo adier klas monego chung'e seche 3 ok obi nyalo chung'e seche 3, obiro kawo gigo to keto within saa achiel to obolo kanyo. Koro gima temo wacho en ma gik makethore ng'eny ok en mana mar nyithindo kende. To ko ang'iyo mana ni mar nyithindo kende mantiere sikul gi pesa ma sani gichamo gi kuonde ma gidake, ne mwang'iyo ni kethore. To kwang'iyo quality mar education mimiyogi, the comfort mar japuonj, the welfare mar japuonj, to mano wadhi ketho gima duong' moloyo matimore nade makethore sani. To nyaka sani kiwacho no kinyal kawo ng'ano modenjo tiketo mar mondo miyo puonj ng'ato. Nyalo bedo ni kochakore higa mar 2017 nyaka sani 2027 usebedo kudhach nade kaluwore ni to magi gin ywak ma pod untiere godo. 2017 nyaka 2021 sirikal pok ochopo kare dwaro maru. 2021 2025 wanyalo wacho ni ero osemiu pesa, kata kamano pod uramo ni ubobedo kung'anyo. Sani koro pod udwaro twak mano mar 2025 2029. Dr. Thaddeus. Gima temo wacho ka en ni tich mar puonjo kendo timo research e university koluwore sani, king'iyo gi kaka kit ngima mar dak sani chalo, gi pesa midwa chulo ng'at mosesomo mokawo digri mang'eny mopango e kabat mapuonjo nyithindo e university, ok ni kare. Kawuono kapuonjo nyathi motieko digri mokwongo mowuok oko ka moyudo tich mokwongo, nyathino osara midhi kwongo miye oingo osara mimiyo japuonj mane puonje e university. Koro ndio wantie gi CBA ma omiyo wadhi e strike ma pok ochulwa gi gik makamago. But tich ma watimo koluwore gi pesa michulowa, kata ne chulowa mana 7.9 billion, pod ok biro. Omiyo wach strike ni an kang'iye taneno ka pod obiro dhi mbele ka. Ng'at mosesomo mapuonjo e university, matimo research e university, onego bed nosache sani king'iyo, to onego bed ni romre gi mar cabinet secretary. To pok ochopo kanyo. Sani osach ng'ama puonjo e university chiegni rombo gi japuonj mar sekondari gi kamano. Koro king'iyo kaka osach ng'ama osomo mapuonjo nyithindo ma ng'ata mineno oko kama tiyo oko ka ing'eni kale lweto, to be watin malich, wana ji 8,000 kende. Ang'a mondo sirikal chulo ji 8,000 kende. Ang'a mondo gimedo pesa mondo kadhi e university to kora bet ma apuonjo nyithindo maber maonge man mana gi kwe. Koro en gima oloyo sani koro nyithindo chandre matin, wambe wachandre matin.